to especially ng'ama nyako en ng'at mo obed attached gi wuon gi sana. Koro iyudo ka nyathi ma nyako ka dongo ka onge wuon gi. Kata ka onge mentorship mar ng'ama dichuo mochung'ne motegno. To iyudo ka nitie gap no. To gap no kibing'eye nyaka ochope adolescent stage. Ko catch up kod. To koro kochopo adolescent stage iyudo ko shepo nyathi ma nyako, shepo pache. Ineno ko chako ng'iyo joma chuo mopogore. Kae to koro kosebedo koro ng'ama duong' ma koro nigi power miluongo ni decision making. Ma koro nyalo timo gimodwaro. Koro ineno koro gap mar koso babacha e ngimane kuom timbene mana chiel. Koro iyudo ka ng'enyne iyudo ka nyithindo manyiri matindo giyiengore kuom joma dongo. Ok kata kapok ochope pesa, mana for that emotional support, fatherly figure. Odwa ng'ama twarone. Ng'ama nyalo nyise ni wacha iyo. Ne onge gi wacha iyo kano dongo. Odwaro ng'ama nyalo ng'iyo wang'e to nyise ni ijaber. Nikech baba gi ne ok onyise mano. Koro iyudo ka en olinon kata ojiengore e ng'ama duong' ne no machalo marom gi higa mar wuon gi no. Komanyo fatherly attention mana chiel. Namba 2 kendo ing'iyo to iyudo ni sani piny osebedo matek kifedha. To wasechako bedo gi exposure moro niya ok ochuno nyaka iti matek mondo ibed gi ngima maber. Chon ne minewa ne ok ong'e gine momiyo nyaka ne gipura gibeda dhier. Emiyo kendo nyaka ti penj ni bo nya dhi e puodho. Koro kata kikende to beta kodi makata koth chwe chieng' riendo nikech ne pod waonge gi revelation. Ler ne pok obironwa ni kare ok ochuno nyaka iti kende mondo irwak law maber. Kare inyalo tiyo gik moko mopogore. Tidaga rent ichulo, inyalo kata nyiew ni ot gi mtoka.